matter will be mentioned on 30th of May. Nyithindo moko 20 oringo de othieth tok kane muchgi ong'adore tok obila diro iro malungo wang' mar keyo johala e kar dak ma Kawangware e boma ma Nairobi. Skul primar Mandurarwa ochuno mondo lor ka nyithindo modong' onyis ni mondo dog pacho. Ng'at achiel bende ochiw lipot noyudo hinyruok mar magina. Johala ne ng'anyo ka gikwedo wach mar dukni momuki okinyi ma kawuono ka giwacho ni ne ok omigi milome mawacho ni nonego bed ni muko utegi.